Penj laktar chenro makende mabiro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. En ga morna mar bedo kodi odiechieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari ntiere studio ka. Okadhi ketho kinde abomiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, olony e weche mage kaeto wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari bang' ndalo mathoth mokalo. Erokamano. Amor mar duogo ka odiechieng' ma kawuono. Genyinga Lucas Okumu, ana joga matiyo Mabe Referral Hospital. Ana joga molony e tuoche mag pien, kogno, yie wich to kod weche mag dusruok mag del. Kiwegi mano, an wuod Kabondo kod Umoramba e gweng' miluongo ni Kachieng' Opanga. Koro mane gweng'wa to mane kama onyuola mae. Kamano. To wacho ni tija juoga ni tiyo e kaunti ma Homa Bay? Homa Bay Referral Hospital. Amor mokalo daktari kendo warwake chenro mar penj laktar. Wasebedo kwa wuoyo weche mag yie wich, diere moko ne wawacho pien wich matuo, dandruff, diere moko wuoyo e tuoche mopogore mag pien del, kamano ting'o puch, oting'o kalanga, wasewuoyo mang'eny e weche mag pien del. Kata kamano tuoche mag kogno pok wawuoyo. Kaunda heri mondo mwagwe mbaka kotendo kod weche mag kogno. Wachak ni kogno en ang'o, olose gang'o, to chutho tij kogno en ang'o? Erokamano joherawa mag Ramogi TV. Ng'enywa ok ong'eyo ni kogno nigi ber moro kata tich mare en ang'o, to en gima nade. To kawuono dwani mondo wawuoye wach kogno. Kogno en e dend dhano king'iyo giko mar lweteni kata giko mar tiendeni. Nitiere gimoro ma nitiere wiye matek mopogore gi ring'o. Mane gima waluongo ni kogno kuom dhano. Le bende nigi kogno, but koro kawuono wadwa wuoyo mag dhano. To kogno en achiel kuom gigo mamiyo lith lwedo bedo te. Wawacho ni koro en complete. Koonge to lith lwedo ok en complete, kata mag tielo ok gin complete, ok en te kako nego bed ni entie. Gi kogno iloso mana kaka pien del, in gik miloso kod proteins. Yande chon ka watindo ne ji wacho ni gin dead proteins, ni gin proteins motho. Proteins motho ok nyal dongo. To kogno en gima dongo, mang'iso ni en gima nitiere dend dhano, to bedo nodongo mang'iso ni en ben kod lechege mag remo mamiyo nyako dongi. Bedo ni en gi tabu mang'iso ni ka en gi chandruok to mang'iso ni dend ng'ano bende ni kod chandruok. E gin kawuono na dwaro ni mondo mi wawuoye weche mag kogno, mondo mi wabed ka wang'eyo e ngimawa gimomiyo wan kod kogno, gi gimonego beni itimo kata mondo mi irite, kata kopo ni en gi tabu to ing'e kuma ichomo. Kogno ni kod tijene, anyalo wacho ni en gi tijene 3-4. Mokwongo en momiyo lith lwedo bedo motegno, nikech kaluwore gi kaka olose, en ma koro miyo lith lwedo bedo motegno. Namba 2 en ma entiere gi gima waluongo ni sensation. En monyalo miyo kata kidwa mako gimoro tiwinjo ni koro gino koro imake motegno. Mano tich machielo mar kogno. Wach machielo mantiere kod kogno en ni kogno nyiso ber moro, iluongo ni beauty kata aesthetic effects. Ka koro aloko gi dho joma moko. To ka kogno bende en gima nyalo nyisowa ka dipo ni del ni kod ng'ikruok moro. Dipo ni en gi tuo moro, koso en nade. Koro iyudo ka koro ka ng'ato ng'iyo koki, to ng'ato nyalo neno ni koki either gibecho kata giricho, kata ginyalo nyiso ber mari e kogno. Koro e gin bang'e ka wabro wuoyo, ibro winjo ka wabro wuoyo weche mag gimomiyo koro inyalo neno ka joma mine kata joma chuo sani iyudo ka ng'ato dhi to chak medo gik mamoko kende kokegi mondo mi nyisruok mar kogno go bed mopogore.
Pien del ninyisowa kata wasepuonjore chenro ni dinuoya ni nitiere kod layers mopogore opogore, gin layers adek madongo kaeto bende nitiere gik mang'eny e iye kanyo. Pien kogno. Kogno olos gango nikech nitiere ga tuoche mang'eny ma ka wawuoye kata chenro mar penj laktar ka ni to nyalo mako kamoro amora mar del mak mana kogno kod yie wich. Kogno iwachonwa ni en gima ngima emomiyo nyalo dongo, emomiyo nyalo neno koloko kite, kober kata koloko rangi kod weche makamago. Kogno ting'ang'o kata ang'o maloso kogno mondo mi wang'e ni tang'o momiyo thoth tuoche nyalo mako del tok kogno tok yie wich. Kogno kaka nyalo wacho olose gi proteins to cells manitiere kanyo opogore gi cells manitiere pien. Kata kopo ni en bende en gi leche, onge kod leche moringe iye kaka koro mag pien. Koro gin yudo ka koro tuoche moko nitiere ma ok nyal donjo ei kogno kanyo. Onyalo bede pien to kogno kanyo to ok onyal bede nikech kaluwore gi cells manitiere kanyo ok nyal ringe iye. Ma gina enena protein. Enena protein. Emomiyo wachoga ni seche ma irito kata intiere kod protein moro medendi biro kaka kokeni dongo, yewi dongo, pien dendi bende biro neno ka pichni kaber. Ang'o magi share daktari? Mana protein no? Protein na magi share. Koro pien gi yie wich waluongo ni skin appendages. Skin appendages tiende ni gine giko mar kama pien ochope. Koro ineno kaka koro kaka kowuok kogno mag lwedo. Koro en appendage, en giko mar pien mar lwedo. Yie wich be mana kamano. Kama koro yiero gik godo, koro yudo ka koro yier be koro ti kanyo. Inyalo ng'iyo koki seche mwago mbakani nyakwara Mugi Ajwang' kamoro amora ma intiere kaeto wadonje kidieny machielo mar chenro ni wang'iyo kacha tuoche mathoro mako kogno. Kanye kama wantiere daktari. Wacho ni nitiere tuoche moko kata chandruoge manyalo mako kogno. Gin mage? Ka gin tuoche to gin tuoche mage? Ero kamano. Anyalo wacho ni penjo no beto yarore. Wacho ni en broad. Beto yarore. To chutho pien kogno be nitiere mana gi tuoche gi mana kaka inyalo yudo tuoche mag yie wich. King'iyo kok dhano onego bed ni nitiere pek mare mowinjore. Kobedo mapek molo kanyo mang'iso ni chandruok nitie. To ka wuoye tuoche mag pien nitiere tuoche mag kogno, nitiere tuoche mamako kogno, to nitiere tuoche dalili moko bende kata ranyisi moko makinene kogno to nyiso ni nitiere tuo machielo mantiere i dend dhano to koro onyisore e kogno. Koro adwaro ni mondo koro wapuong wapog kamano. Wachak gi nyisruok mag tuoche mane iye. Wantiere gi gik machalo kaka kuot mar kogno. Okuot wawacho ni lith lwedo okuot. Gimoro ma wadendo ni finger clubbing. Finger clubbing no kobedo tibiro yudo ni kogno no en bende koro nitiere kaka ogodore. Mano nyiso ni nitiere tuo machielo manitiere e iye monego bed ni ng'iyo. To ng'enyne wayudo ka en tuo mar adundo ma samoro ng'ato osebudho godo ndalo mang'eny. Kata ka ng'ato pok ofwenyo to mano dalili mokwongo manyiso ni nitiere tuo mar adundo kuom ng'ano. Wan gi gik mamoko kendo inyalo yudo ka kogno okunyore koro chalo kijiko. Koro okunyore kar mondo bed moriere kaka onego bed noriere, koro okunyore kodonjo iye. Mano be dalili manyiso ni nitiere tuo machielo, manyiso ni nitiere achiel kuom gigo magero dend dhano ma onge kuom ng'ani. Waluongo ni some nutritional deficiency. Manitiere kuom ng'ani. Koro mano be gima nitie. Koro gintiere tuoche mang'eny ma ok anyal kwano gi achiel kachiel, but gintiere tuoche mang'eny ma ka waneno kuom kogno to wang'eyo. Wantiere kod nyisruok moko ma wacho ni ka ng'ato tiyo kod yedhe moko be nyalo nyisore e koke. Kinde machon ne wantiere gi yedhe moko kane kute mag ayaki koko chako, ne wan kod yedhe mane miyo kogno lokore marotenge. Koro kane kogno lokore marotenge ne wang'eyo ni en yath mane mamiyo kogno lokore marotenge.
Koro niyudo ka ne en gima be kelo chandruok ne jok ma kokegi lokore rotenge nikech e pache oneno ni ang'o momiyo kokene olokore rotenge to ng'eny ji ong'eyo ni kogno, ng'eny ji neno kogno. Koro nomiyogi gibedo gi kihondko. Ma koro iyudo ka odremo kata ni mondo opand kokene mondo ji kik ne. Koro niyudo ka ochando ji e obwongogi. Koro akwede. Koro iyudo ka lokruok gi rateng'no wan kode tieng' diriyo. Wantiere ma yath nyalo loko to wantiere kod mag tuoche. Nitiere tuoche minyalo yudo ka kokino kende ok olokore te to en kata gi lain moro achiel marateng'. Mago gik ma ka waneno to ok onego bed ni wakawo gi mayot nikech onyalo bedo kata ni en dalili mar kansa moro ma waluongo ni melanoma. Melanoma en kansa ma ng'enyne othoro mako kogno kata onyalo mako itielo piny. Koro gin dalili moko ma ka ng'ato oneno to onego bed ni ibiro osiptal mondo mi ng'i mondo wang'e gima timore. Tuoche mamoko ma mako kogno wan gi tuoche machalo kaka mag siling. Mago waluongo ni fungus mag kogno. Iyudo ka kogno kar mondo obed pekne obed maber, iyudo ka koro obedo mapek, to iyudo ka gimoro ti e tie koki gi piny. Iyudo ka oti. To ka kamano to inyalo yudo ka en bochako loko rangi. Ma koro wasedonjo e tuoche mamako kogno. Koro wadonjo e tuoche mamako kogno. Watieko mag ranyisi mag del manyisore kogno, koro wadonjo e tuoche mag kogno. Koro mago nitie. King'iyo picha ma wan godo ka, to koro onyiso gi te manyiso dalili kata ranyisi mag tuoche manie, to nitiere kendo manyiso koro tuo owuon. Kaka koro ka wachako gi matung' kucho, mano nyiso ni kogno odongo kodonjo ei pien. Koro kodongo kodonjo ei pien, manyiso ni gima kelo ng'eny kogno madonjo ei pien en kaka wang'ado kokewa. Wang'ado kokewa e yo marach. Ok ng'ade madonj e iye mokadho ring'o. King'ade marach to kogno biro chako dongo gi e bathe kadonjo e iye. Namba 2 ma waluongo ni yellow nail syndrome, usually en ga kata mana 20 nail syndrome. Iyudo ka mano kido mar ng'ato ma kokene te gin ratong' kar mondo gibed pink kaka onego bed ni gibedo. Koro iyudo ni gilokore ratong'. Onge rach mar mano to be ng'enyne ok en tuo. Mano kaka onyuol ng'ano to onge gima inyalo timie. Subungual hematoma, ka gimoro tipono ogoyi kata ogo lith lweti, mano manyiso ni remo moro mogudore e bwo kogno kanyo. Koro mano gima waluongo ni hematoma. Kasto wan gi onychomycosis. Onychomycosis mano koro e tuo mar siling mar kogno. Koro gin be onychomycosis no en be entiere chieng' didek kaka onenore e kogno kanyo. Kato wantiere kod mogik manyiso ni obedo mapek moloyo kaka onego bedi, to en ng'enyne odhi gi tuo ma waluongo ni psoriasis. Psoriasis en tuo achiel mar pien, to en tuo mabiro kaluwore gi kaka cells kedo kendgi giwegi. Koro kar mondo pien odongi bang' dwe achiel, odongo piyo molo dwe achiel. Koro mano timore nyaka e kogno bende. Wantiere kod kidienje 2 ma thoro mako kogno, mag chandruoge ma thoro mako kogno. Kidieny mokwongo gin tuoche mantiere kogno owuon kata kogno matuo, kaachiel kod kidieny machielo magin tuoche mantiere ei del to nyisore e pien del. Daktari opengonwa ranyisi moko ma kineno tinyalo chich ni nyaka bedie ni gimoro rach, onyalo bedo i dendi kata gimoro rach e kokeni. Ne wawacho kata ni seche moko mbakani to in iwuon ing'iyo kokeni ni kokeni chal nade. Dine ranyisi moro amora ka ina ma daktari owacho cha. To thoth gi owacho ni kik ikaw gi e yor oyiem nikech ginyiso ni nyaka bedie ni nitiere gimoro madhi nyime e dendi kata nitiere gimoro marach e koki owuon. Yenwa wakaw yweyo waduogo bang' thuolo machuok mokalo wabong'e ni to kineno ranyisi gi en ang'o monego bed ni timo. Kapok ochopo ni neno ranyisi gi en ang'o monego bed ni timo. To po nono ni sidhi ir laktar, obro ng'iyo gi to botimo diagnosis nang'o mondo mi ofweny ni ma to en ranyisi mar tuo mantiere e del kata machielo ni en mana tuo mar kogno. Mago gimoko mathoth e kidieny mar 2, kik isud kata matin.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Apenje gimoro. Enango? Penja. Bende in imor gi tim arusni? Inspector Winja, nyathi gi maparino ohera gi chunye te. Nyako machielo manitino, iye wang' mana nikech an ahero nyamin-gi. To ene manomiyo wan ji ariyo wawere. Odiochieng' ma in ibiro ng'eyo adiera te, an gadier ni ibiro wang' koda. An ok agomb kata odiochieng'no chopi. Mayie yawa, inirwakri maber ahinya kawuono. Inidhi e arus mar ng'awa? Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use My Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wadwa ni mondo miwang'iyane mana matin nono daktari tuoche manitiere pien ei del to nyisore e kogno. Wacho ni tuoche kaka mag obo, tuoche kaka mag adundo, kidienje mopogore opogore kaka mag kansa nyalo nyisore e kogno. Kapo nono ni ineno ranyisi moko to inyalo chicho. Kang'eyo mana ni seche ma onyisore e kogno, ma nyiso ni osedhi matut ahinya koso ma nyiso ni korko chako ma kotende kod tiji mar ajuoga. Thoro nyiso nang'o? Erokamano. Ng'eny tuoche gi seche ma koro waneno gi e kogno, gibiro e stages mopogore opogore, kata e step mopogore opogore. Ok onyiso ni sama koro osenene e kogno, nyiso ni oselandore ahinya ma koro ok nyal konyi. En mana ni odwaro ni ober ni jogo te machiwo thieth, obed e dispensary, obed kama nade, gin bende onego bed ni gibedo ni ging'eyo ni gima kama ka gineno to onego bed ni gioro jatuono e osiptal kama inyalo konye mapiyo. Ok onego gimedo bet kode kuom ndalo mang'eny kapok gichwale kama onego bed ni oyude konyruok mapiyo. Koro mane kaka en to onego bed ni kineno dalili go kata in iwuon ka intiere dala, dhi e osiptal mantiere machiegni mondo mi ori kama jogo ong'eyo ni nyalo yude konyruok, nikech jo dispensary ong'eyo kama onego bed ni gichwale jatuo mondo mi oyud konyruok. Wadonje tuoche mag kogno daktari, ni wachonwa kata nitiere moko mag fungus, nitiere moko ma gibiro e yore mopogore opogore. Kute mage ma thoro kelo tuoche mag kogno? Fungi? Wan gi fungus, wan kod bacteria be. Fungus kod bacteria. Wacha kod mag bacteria. Mag bacteria githoro bedo kaka mage? Mag bacteria wantiere kod koro kanyal luongo gi nyingwa ma oluongo gi godo. Koro nitiere, adwa ni mondo apimonu ranyisi kaka gibedo. Nitiere moko minyalo chiewo gokinyi, kata inyalo chiewo kata bang' ndalo moko nyalo yudo ka koro koki kata tie koki kuot. Okuot to remo.
to kendo seche moro mono inyalo yudo ka samoro ogolo kata mana tutu. Mano manyiso ni nitiere bakteria mosedonjo e kind pien gi kind kogno makoro omedo chamo kanyo. Ka mano timore to manyiso ni onego bed ni yudo thieth mapiyo. Nikech ka ok ikawo thieth mapiyo to nyiso ni kokino onyalo kata mana pudhore. To ka kamano to tuo no endo nyalo chak landore machak idhi nyaka i lweti te machak kel tabu mamoko kata nyalo landore tiendi te machak kel tabu mamoko kendo. Tuoche mag fungus ng'enyne gin gidhi mos, gipogore gi mag bakteria. Mag bakteria biro piyo nikech gin gi chiemo piyo. Fungus ng'enyne dongo mos. Naturally gin gik madongo mos. Koro ibiro yudo ni gin gik manyalo kawo ndalo mang'eny ka ng'ato pok ofwenyo. To gima ng'enyne timo en ni iyudo ka kogno bedo mapek. To ochalo ka gimogolo mogo gi e tiende, gi e bwo kogno, gi mbele kama, iyudo kogolo mogo. Koro ka kamano tinyalo yudo ka kogno nolokore rateng'. Koro iyudo ka fungus ng'enyne ibiro yudo ni seche mowuok e koki ok obi bedo ni owuok e koki kende. Ka en e tiendi tibiro yudo ni en kata mana e kind lith tiende ni be obiro kendo kaka achany bende yudo ka nitiere kanyo. Wantiere ga kod kogno moko daktari ma bende chal ma pilore. Splitting, chal ma pilore. Ok ang'eyo ni ma bende en tuo koso ma en midhierni mag kogno. Mano ng'enyne en dalili manyiso ni nitiere gimoro ma ok ni kare e dendi. To ng'enyne yudo ka en koso gima luongo ni zinc. Zinc deficiency ema ng'enyne kelo kogno mabedo mayom. Koro gipilore apila ma kata gimoro malich mitimo onge tiyudo ka kokino osepilore. Ketiyo gi pi kata mulo pi ahinya bende nyalo kelo chandruogni overdrying. Koso mano to en kaka joma mine paro ga ni ka amulo pi mang'eny ahinya to kokina biro tuo. Kogno kaka olose, mulo pi ahinya ok nyal kethe e yo moro amora. En mani koro ok ing'e ni pi be ok ibi mulo ni ibudo koki e pi okinyi nyaka wang' odhiambo. Mano to koro en koro chandruok. Nikech na ok ochwewa ni wan ok wanakwati ok wadak e pi. Koro iyudo ka mulo pi ahinya ok nyal kelo barruok mar kogno. En paro mane ji oseketo to ok en adiera. Ok en adiera. Nawinjo kimulo kamoro kogno malokore ratong'. Mori nyalo paronwa mana matini ma nyiso ni ang'o gang'o ma onge del kata ang'o ma timore del ma kogno duto te olokore aloka ratong'. Thothne ka wantiere kod gimoro malokore ratong' e del kaka wang' to kaka jaundice to wacho ga ni nitiere tuo kata kedhno ma bende samoro ok owuok out of proportion kod weche ma kamago. Mar kogno en ang'o? Kogno wantiere ka kogno lokore gin yellow te to ne ng'ato nyuol kamano. Mano waluongo ni the 20 nail syndrome. 20 nail syndrome en gima nyuol godo ng'ato ma onge ok nyis ni entiere gi chandruok moro amora e dende. To wantiere kod kogno moko malokore ratong' miyudo ni samoro ok en kogno te, samoro en mana bathe moro matene molokore ratong'. To bedo nolokore ratong' no nyalo nyiso ni kogno no endo either ochako pudhore kata opogore gi ring'o kaka ma entiere no endo. Koro mano be nitiere. To mondo mi opogore gi ring'o nyiso ni either gimoro notuome, gimoro nogoye, to ka kamano to en dalili mar tuoche mamoko mang'enyne waluongo ni autoimmune diseases. Autoimmune diseases tiende ni cells mag dendi kedo kendgi. Seche ma gikedo kendgi, dendi gore kendgi. Gigore kendgi. Seche ma gigore kendgi no, kama gidhi gigudore, manyiso ni kanyo nyaka bede gi problem. Nyaka tabu bed kanyo, to koro ibiro yudo ni ring'o gi kogno pogore gi kanyo. Sama gisepogore no endo, manyiso ni koro chalo ka gima muya moro be koro nitiere diere kanyo. Koro rangi ma kanyo nyaka koro lokore. Erokamano ahinya. Daktari, ne wang'eyo kacha ranyisi mabende ka ng'ato neno to nyalo nyise ni en ang'o madhi nyime e dende kotenore kod kogno. Wantiere ga kogno kaka ainani. En mane daktari? Ochalo kogno mabarore to koro yudo ka koro kar mondo odhi koriere to en koro dhi ariwa. Ng'eny ma nyiso ni nitiere ng'ikruok mabedo kata ng'ato kosetuore mang'eny nyalo bedo kod obed tuo moro amora moseywa ng'ato
kuom ndalo mang'eny nyalo bedo gi kogno ma ochalo ka gima odongo to chot odonjo kaniang' odonjo to chot manyiso ni dongone ok en gima dhi mayom nikech kaluwore gi ng'ani osebedo matuo ndalo mang'eny to nyalo bedo ni koro chiemo ok oyudi kata ok ocham e yo maber kaka onego bed nochamo. Koro king'iye kichako ipime gi machielo man koni ma koro iyudo ka en oriere tir opogore gi machacha ma be ng'enyne biro kaluwore gi chiemo ma ng'ato ok yud e yo malong'o to ka kamano to kopo ni en kama to chako lokore rateng' manyiso ni en dalili mar tuo moro ma waluongo ni melanoma. Melanoma no en aina mar kansa manyalo mako pien kata onyalo mako kogno. Koro to moko bende nitiere jomoko ma gin gi kogno marateng', line marateng' ma natural ma ok en dalili mar tuo moro amora. Koro kidhi osiptal to yot mondo mi wang'e wanyalo timo ni gimoro ni dermoscopy mondo mi wang'e ni to rateng' mantie ei kokino en rateng' aina mane. Wantiere ga kod kogno moko daktari ma enena kogno madonga maber kata yudo ko omukore te. Kendo moro yudo ka nitiere iye kacha kendo donga kata ochako mukore te. Ma nyalo bedo chandruok mane to nyisa ang'o to thothne otimore kang'o motimore kata kang'o ma onge del kata kang'o mantiere ma excess del. Adwaro ni wakuong wang'e ni to kogno dongo ndalo marom nade. Nikech dongo mar kogno en gima kawo ndalo mang'eny, okawo dweche 6 mondo mi ka kogno dongi kama chakore manyaka wuog oko ma koro bed no nyalo wuok. Ka mano gima timore kuom dhano ndalo no ineno ka ng'eny kabisa. Koro ka kogno dongo to chako mukore, komukore kende manyiso ni nitiere wan gi kata mana external kata gigo mawuok oko mar dend dhano manyalo miyo ng'ato bedo gi tabu bilano. Samoro nyalo luwore gi tich ma ng'ato tiyo, en tich ma samoro ng'eny ne yudo ka koke samoro sama tin ohinyore. Nitie jogo bende ma samoro owe koke obedo mabocho to tich motiyo ok nyal yiene ni mondo bed kod kogno mabocho. Koro iyudo ka en gi hinyruok ma mos ma ok kel rem. Koro iyudo ka hinyruok ma mos no bang'e to iyudo ka koro kogno nyalo pukore oko. Machielo manyalo miyo mano timore en mana tuoche mane wasewuoye nikech koso proteins malong'o kata mana gima waluongo ni zinc. Mago gik matiyo kabisa e gero kogno motegno kendo manyielne maber. Koro ka ionge kod mago to nyalo miyo ibedo gi tabu mag kogno mopogore. In kaka jahera mar chenro ni wasewinjore kacha ni ng'iyo kokeni i observe ibedo motang' ineno ka nitiere lokruok moro amora kata nitiere pogruok moro amora. Daktari bende kaka Dr. Lucas kapo nono ni dhire nitiere kod chandruok mar kogno, nitiere gik mobo ng'iyo kapok ochako timo diagnosis, nitiere gik mobo timo mondo mi otim ni diagnosis mondo mi onyis ni ma e chandruok ma nitiere godo mar kogno. Samoro nyalo neno lokruok e koki kaka daktari pimonwa ranyisi moneno mopogore ka samoro neno ka line ong'adore, samoro neno ka odongo to chot kod weche makamago, samoro neno koloko rangi duto te, mano nyiso ni nitiere gimoro ma ok dhi maber e dendi. Kineno ka samoro oluore mobed maduong' machwe ka gima nitiere mogo kinde kanyo, mano romo nyisi ni kogno no tuo kendo dwaro ni mondo mi oyud konyruok mapiyo. Ka ng'ato osebiro iri daktari gi ranyisi gi thothne timo diagnosis nang'o? Erokamano. Yudo tuo mar kogno luwore gi sama jatuo obire gi level mar osiptal kama intie. To an kibiro ira wan gi gima wanyalo timo ma waluongo ni skin scrapping, nail scrapping. Nail scrapping tiende ni wachwero kaka en mogo no to wachwere to ikete slide to idhi timo ne gimoro ni KOH examination. Ing'iye microscope ting'iyo ni to kudni mane mantiere kanyo. Ka en fungus to obiro nyisowa ni to en fungus aina mane. Ka ok nyal tim scrapping mar kogno, inyalo tim ni gima waluongo ni dermoscopy. Dermoscopy nitiere machine mimenyo godo ma kokete wi pien to nyalo nyisowa gimoro amora matimore e kind kogno manyaka ichope ring'o mantiere buo kogno. Koro inyalo menyo to nyisi gima dhi mbele kanyo. Kotamore mano to inyalo tim ni gima iluongo ni biopsy mar kogno. Biopsy mar kogno tiende ni igolo
kogno no matin to itere mondo mi pime to ka kamano ti nyalo gole oko te to mondo tere mondo mi dhi pime mondo ng'e kama tabu nitie. Thothne daktari uwacho nwaga ni ka mano koro kwadwa kete yo machuok e yo ma ka ng'ato neno kata lokruok aina mar rangi e kogno to nyalo ng'eyo kata nyalo chich nitiere gimoro to en mana ni isipimonwa maber kaka idhi tim diagnosis inyalo tim inyalo kaw kogno titere lab ichwero mogono tipimo ni en ang'o kata mano biro nyisowa kidienje mopogore opogore mag tuoche ma samoro nitiere del kata nitiere kogno. Ka ng'ato tuoga samoro mano wanene tuoro kaka te koro gwen ka to samoro ing'iyo koke kineno ka koke rachar ahinya kata ilote rachar ahinya ni mano nyiso ni ng'ato nyalo bedo anemic kata otin gi remo. Ka ponono ni kogno olokore ratong' kaka ne pimonwa cha nyalo nyiso ni ng'ato tiere kod tuo moro e adundo kata e lungs. Rangi mag kogno kod gik ma githoro nyiso gin ang'o mondo mi wadonje weche mag thieth bang'e matin. Rangi mag kogno onego beni okang'e ni pink to waluongo nang'o gi dholuo. Joma duto te ong'e pink da. Koro pink e rangi mar kogno monego beni nitie to pink no bende nyiso kendo ni to remo ringo kanyo be machal nade. Koro nitiere jomoko ma inyalo yudo ni kokgi rotenge to ok nyis ni entiere kod tuo. Ibiro yudo ni anyuola gi te gintiere kod kogno mar otenge. Koro mano be sami ing'iyo jatuo mago te gik manyaka ipenj ni in kendi ma in gi kogno mar otenge koso nyaka wuonu kata mamau bende nigi kogno mar otenge. Koro nitiere moko ma kiseyudo ka en gima ringo e anyuola to koro ok ikawe kaka tuo. Ing'eyo ni ma gima timore e anyuola no endo. Koro kogno mangima to onego bed ni en pink to onego bed ni bende onyilni. Ok onego bed ni en gima neno motuo magalagala. Onego bed ni en gima smart manyilni. Gini iyudo ka koro gima nyalo miyo koro sani nyalo yudo kogno moko ma kendo chako pogore gin gik matinde lony manyasani ma koro biro ma ji dhie manicure ji dhie pedicure ema koro nyalo miyo kendo wachako bedo gi tabu mamoko. Samoro nyalo paro ni ng'ato koke olokore to kare luwore gi gima nowiro nikech kaka gima giluongo ni ina biro loko kogno machak bed gi rangi machielo. Koro mago te seche ma iwuoyo gi jatuo mago te gik monego bed ni biro e pachi to onego bed ni mano mbaka migo gi jatuo mondo mi ing'e ni to mare en tabu machal nade. Erokamano nya daktari, erokamano nya jahera mar chenro ni kik dhi mabor kik isudi. Waboduogo bang' thuolo machuok mokalo mondo mwang'e ni to ka nitiere kod tuoche gi kaka daktari opimonwa cha. Osepimo moseng'i mosekawo history mar family u kaka family u chal moseng'eyo ni ma atoringe anyuondi ma tok chande. Mopenji gik mitiyoga godo ng'ani tiyoga gi ina emoloko kit koke mano kendo biro golo kanyo. Kaito kaponono ni ok en pink ahinya manyiso ni ongima bendo nyalo chako ng'iyo ni debede ni chandruok magi mantiere. Koro chandruoge gi emodwa ng'iyo kaka inyalo thiedhgi. Kae to bende ka nitiere kaka inyalo geng' tuoche mag kogno kata kaka inyalo geng' tuoche mane del ma ang' nonyisre e kogno. Mago gi moko mathoth e kidieny machielo ni kik idhi mabor kata matin kik isudi. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach.
dial *811 *277# to get All My Enemies Are Suffering as your Skiza tune. Any official who is not ready to work with us in e-procurement, they can as well leave. Doho ochungo chenro mar chuno ni nyiewo mag sirikal tim mana e yor mbui kaachiel gi chungo tije aput marango yore chulo ji ma oyudo midhiero e ng'anyo. Wasemako ji mokalo 300. Thothgi osetere kot. Ma wachgi dhi mbele. Tend arita kwe Nairobi oyango ni medo jiwa pedha ne jonjore ma okok bomano kasani ma ok tin ne achije 300 kosemaki. E chenro makende kawuono wamenyo tend William Ruto higni 3 bang'e e sekta mar uchumi. Tuoche mag kogno, tuoche mane del manyisore kogno, kanye kama wantiere, daktari wa Dr. Lucas. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok e studio wa Makisumu, kendo koro kama wadonje weche mag thieth. Wabong'eyo kacha, wabochako kod tuoche mag kogno, kod kaka inyalo thiedhgi kosetim diagnosis moseyudi, kata wabodonje kidieny mar ariyo daktari. Thieth mar kogno kaluwore gi gima okele, mane gima nyaka lu. Ng'enywa thoro bedo garaka e thiedho kogno. Odwaro ni kimiye yath kawuono to kiny onego bed ni oseyudo lokruok. Mane nyalo timore mane tuoche mag bakteria, ma bakteria mokelo samoro kogno magolo tutu. Nikech ka en kogno magolo tutu tinyalo bar bathe matin, ti ibiyo tutu no oko, timiyi yedhe ma waluongo ni antibiotic, to nyalo tuo piyo. Tuoche mag fungus ng'enyne biro dwaro yath mondo imuony yath mar kata mana nyaka dweche 6 eka mondo mi orum malong'o. Dweche 6? Dweche 6 kimuonyo yath antifungus to inyalo yudo ni gin yedhe ma sana kiyudo fungus momako tielo, mano dwaro thieth motegno mar dweche 6 eka koro inyalo bedo gi kogno ma koro ler. Nikech seng'iso ni dongo mar kogno kawo dweche 6, koro mondo mi koro kokino koro onen maler biro kawi mok tin ne dweche 6. Wantiere kod tabu moko mag kogno ma ok nyal dwaro thieth. To nyalo dwaro ni mondo koro itimo lokruok moro matin e koke nigo eko. Mane kama koro inyalo dhi tim ni gik ma waluongo ni manicure kata pedicure, to onego bed ni itimo gi professionally, nikech nitiere manicure kata pedicure moko ma seche moko itimo makar mondo mi okony koki to gimedo ketho koki. Gimoro ji timo ni cuticle removal. Kane ng'iyo parts mag kogno, iyudo ni cuticle no en part mar kogno moko onego bed ni igole oko. Seche ma wase interfere gi cuticle no, mano wasegolo gima onego bed ni protect kogno no mondo odong maber. Koro isiki igole sa ka sa, to mang'iso ni nyalo chako bedo gi kogno, kata kogno no nyalo chako pudhore gi kama cuticle no sama tin ugwari ugole oko no. Wantiere kod tabu mamoko ma wacho ni samoro koke ni neno marotenge to ok ihero ni mondo ginen marotenge. Mane kama koro ibiro bedo advice ni mondo idhi tim kata gik ma waluongo ni inyalo wiro koki, kata inyalo keto kogno mabandia, waluongo ni stick-ons. Koro inyalo muono kogno mabandia mag plastic e wiye malo kanyo. Mano bendo yieni, mak mana ni seche ma watimo magi to kendo onego bed ni watimo gi ka wan careful, nikech stick-on gi be gintiere kod tabu mag gi, gin gik ma koket sa ka sa, kata nitiere moko ma iyudo ka gulu mitiyo godo cha ni kod tabu, nyalo chako kelo ni kendo tabu mamoko. Nikech kaka sani tuo ma wanyalo thoro neno kuom nyiri matindo, wawacho ni kind higni 20, 30, 40 ka, iyudo ka gin gi tabu mag kogno mokel gi gik ma gimuono koke gigo eko. Koro seche ma koro wathiedho, nitiere koro seche ma waori ni mondo idhi mondo ketni kogno mabandia no, onego bed ni imanyo kama professionalism nitie, kama ng'ato osomo lony mar keto kogno mabandiago mondo mi timni gimoro maber, ma ok timni kata gi gulu magalagala madhi kelo ni tabu. Koro
mamoko nitiere mikelo, tuoche moko nitiere mikelo gi samoro ng'ato onge gi protein kata onge gi zinc. Wabro ndiko ni yedhe mamiyo mano, zinc, mamedo zinc e dendi, to tabu mar kogno kata kaka kogno mapilore, mano koro bro dok chien kendo bro rumo. En mana ni gin gik mang'eny ne dwaro kinda, ok odwa ni mondo ibed garaka nikech kaka koso zinc ok en gima ibro miyi yath to bang' dwe achiel isebedo gi pogruok. En gima bro dwaro kinda mar tiyo gi yedhe mag zinc kata ka dweche 3 kata mana dweche 6 mondo mi ka koki odoge wang'e. Ang' naduoki chien mana matin Dr. Lucas. Joma mine wahero weche mag loso kogno, bende kaka iwacho ni thothne samoro inyalo wach ne ng'ato ni mondo mi odhi mondo mi oketne kata olosne koke e yo ma inyalo losne koke. Kuonde miloso kogno gi chandruoge osewuoke mang'eny mokalo, Kuom ranyisi, mana kaka ni wacho nitiere kaka jomoko ma ok olony e golo cuticle, ibro yudo ka jomoko dwano ochode, style michode godo no, mana kaka wacho nyalo kelo chandruok mang'eny mokalo. Koro kang'e ni onego beni igole kata kichode tigole bang' thuolo marom nade nikech wacho ni ok onego beni time sate. Kaeto seche ma igole no kata kowe bende samoro kobet mabor anye bende thoro ga bedo malit mokalo. To ok mano kende, iyudo ni seche ma ji tiyo kod glue, adwa ni mondo mi aduoki kar glue kanyo, nitiere samoro ma moro glue no ema ang' nokel chandruok, ma ang' no mi koki bedo mayom mokalo, makoro kogno yom ok en kaka Nyasaye nochwecha. Seche mo yom ni ok ang'eyo ni midhiero mage ma ng'ato nyalo yudo ka koke koro yom ahinya, kopogore kod ni koro yom tuoche manyalo donjo ok ang'eyo ni chal nade. Kaeto bende top mar koko ok ang'eyo kanyalo wuok e gigi ponono ni ok okete e yo ma maler kaka dwarore, ma ang' koro ket glucha samoro chilo moko ogine iye kanyo to lorne gi iye kanyo. Ok ang'eyo lerno kanyo maber nikech dhi konyo joma mine mang'eny. Erokamano. Seche midhi loso koki, nikech cuticle en achiel kuom kidienje mag kogno, cuticle ok onego bed ni golo. Mano adiera makende. Itime, but itime yo ok onego bed ni itime. Kidhi ni mondo luok ni kata ka koke ni go to luok gi aluoka to kik gidhi ka gipudho gik moko kuomi kanyo. Cuticle no ok onego bed ni gole nikech en achiel kuom en fuon mar kogno. Koro en ok onego bed ni imule e yo moro amora, onego bed ni weye. Kopo ni itiyo gi kogno mibawo to samoro glue mano ti godo rach, tibedo gi tabu, samoro kogno no bedo mayom. Yath en ni kik ichak iket kogno machielo mabandia, imi kogno no thuolo ma ok tin ne dweche 6 mondo mi odongi. To kopo ni in gi rem to dwani mondo idhi mondo ng'i ni rem no biro nikech ang'o. Obiro nikech opudhore, samoro opudhore gi piny, koso obiro nikech tuo moro chako donjo e iye. Nikech samoro inyalo bedo ni rem nitie nikech bakteria moro donjo e iye, nikech chilo moko opondo e iye kanyo gi gik machalo kamago. Koro onego bed ni ng'iyo kogno no. Kose ng'iye maber koka inyalo fweny kama tabu nitie. To mana kaka nanyisi, ng'eny tabu man godo sani wantiere gi kogno mapudhore kaluwore gi kogno mabandia ma ji osebedo ka keto, tiketo gi e yo marach. Koro miyo koro ng'enyne iyudo ka koro kogno cha ok odhi kogno ma original ok dongi kaka onego bed nodongo. Koro dongo ne cha ok bed mayom. Koro odhi to ochalo ka gima odwa pudhore oko. Wantiere kod gigo mwanyalo timo dala mondo mwabed kod kogno ma healthy, ginyalo bedo mag tiendewa kata mag lwetewa. Moko chuno nyaka wadhi ka Nail Tech mondo mi ong'i ane ni to koke ni chal nade. Ok chuno nyaka idhi yore mitiyo gi pesa, nitiere kaka wan wawegi wanyalo rito kokewa. Wachak kod koke mag tielo kata mana mag lwedo kaka wanyalo rito gi dala mondo mi kik gigam tuoche kata kik bed kod midhierni mopogore opogore. Erokamano. Kaka nasewacho mokwongo en ni kogno iloso gi proteins. Ka kogno iloso gi proteins, mano nyiso nang'o? Proteins gi zinc gin very important e kogno. Ka ok nyal chamo chiemo ma oluongo ni balanced diet, manyiso ni koki ok nyal dongo e yo monego bed ni dongo go. To seche ma wawacho balanced diet be ok wawuoye chiemo moko ma nengo gi ni malo. Wadwaro ni sama wawuoye balanced diet wawuoye chiemo mayot minyalo yudo machiegni kodi. Ka wuoyo kuom onagewa, wan gi protein mang'eny
ei nam ka. Wan gomena ma nengo ne bet yot. Wan tiere kod oganda. Mago chiemo ma nengo gi ok ni malo to gin chiemo miyudo ka ng'eny jowa thoro chamo. Wan tiere kod alode mopogore opogore ma ng'eny gi oting'o zinc ma mago gik monego bed ni wachamo. To koro ok onego bed ni chiemo kichako chiemo to chamo chiemo wach ni wach kata ni ng'ato timo wach ni imadho chai gi chapat. Mano klas achiel mar chiemo. Koro yudo ka koro pogruok mantiere kanyo malich onge. Kata idhi madho nyuka gi chapat. Mano chamo carbohydrates lilo. Ionge gi protein kanyo, ionge gi vitamins kanyo. Koro yudo ka koro ok idhi konyo dendi e yo moro amora. Koro onego bed ni wachamo chiemo mowinjore gi del. Complete balanced diet manyalo miyo koge wadongo maber. Mano namba achiel. Namba ariyo, tijewa ma watiyo dala. Wang'eyo ng'eny jowa wan jopur, wan jolupo, wan joma timo tije mag lwedo. Onego bed ni tijegi mitimogo eko, kata ka en tich molil itiyo gi lweti, bang' kisetieko tiyo tijno, ne ni luoko lweteni maler gi sabun mondo mi kik bed ni nitiere tuoche moko manodonjo e kind kokeni ma koro imiyo gi thuolo mondo mi gimed dak e iye kanyo mondo mi gichak kelo tabu. Koro mago gik ma wawe. Wach machielo monego bed ni wang'iyo kabisa en kaka wang'ado kokewa. Style ma wang'ado godo kokewa be kelo nwa tabu. Nikech jomoko ng'ado kogno madonj iye nyaka i ring'o. Onego bed ni kogno ing'ado to onego bed ni iweye gi ewi pien. Pien mamalone. Kaka koro ineno mara nitie en mani koro kunyal nene machiegni, but onego bed ni ogik gi ewi pien ka. Kokadho ma koro osedonjo nyaka i ring'o ku. Mang'iso ni chako kelo tabu ne kokeni. To ema koro ibiro yudo ni koki koro nikech sama tin ng'ade gi iye ku koro chako dongo kodonjo ei pien bathe gi bathe. To mano kendo chak kelo ni tabu machielo ma koro biro chuno ni mondo gol kogono te oko mondo kiweye odongo maber. Obiro gi tabu. Kar ng'ado kogono ka daktari, awinjo ga ok ang'eyo in jalony e wechegi. Giwacho ga ni kar ng'ade to afadhali file. Tiere pogruok e kind filing kod ng'ado. Filing cha aparo ni itimo bang' ng'ado. Nekech filing en ikete obedo ma smooth, obedo mayom maber bang' ng'ade. To en mana ni koro luwore, ok ine ka koro inyalo bedo ni luwore gi ing'ade gi gima nade. Jomoko inyalo yudo ka ng'ato kawo pala ema ng'ado go koke, mago timore. Ng'ato kawo wembe kata blade to ng'ado go koke, odhi ng'adore mayom. Ng'ato nyalo bedo no kawo nail cutter. To nail cutter kar mondo mi oket kako owinjore oloke ataro. Mano be koro kelo tabu machielo. Koro luwore kaka ing'ade. But gima duong' mogik kar ng'ado kogno ka, kogno ok onego bed ni ng'ado madonj e bwo ring'o. Onego bed ni ng'ade to pimore gi wi ring'o mamalo ne. Cuticles ok onego bed ni golo, mani leronwa en fuon mar kogno. Tiere gimoro mitimo ni buffing. Mudhna wach buffing ni daktari. Okelo thagruok ne kogno koso ento inyalo time atima. Buffing ni ok awinj ka ng'e buffing mar kogno ni mana kapo ni lero na ni buffing ni gitimo nikech akena nyalo pime gi buffing mitimo ne mtokni. Odwa chalo kamano. En mani kore itime gi gine mabetio matin ma kose luok ni kata kose gol polish to ntiere kaka irudhe kaka mana kaka itimo buffing mar mtoka. Ntiere mago koro waluongo ni aesthetic issues mag kogno. Ng'ato dwaro ni mondo koke ne onen maber. En mana ni tabu ma wan godo ni jomoko time too much. Yani gitime mang'eny ma koro okethi. Bedo ni ibudhe kok ng'ato ni itimo ne buffing ok ng'is ni koro itimo ne maber. Nikech ing'e ni nitiere kuonde moko ma kidhiye samoro ng'ato dwaro ni mondo ine value for your money. Nikech idhi chule koro odeno ni mondo budhe koki kanyo. En okia ni koro omedo hinyo kata omedo ketho koki no endo. Koro mago gik monego bed ni wang'iyo. Onego bed ni ka itimo to bende kogno madongo maber onego bed ni nyilni. Kaka koro meka nyilni kamani. An pok nadhi e manicure, but koke na to nyilni. Ng'eny ji thoro ga paro ni samoro adhi e manicure, to manicure no ka pok nadhi e pok nobire wiye. But iyudo ka seche ma koro igolo kogno dongo kende gi buffing ne chuth. Ma seche ma koro igole no endo interfere kode.
Wach mogik minyalo weyowa godo daktari kotende kod weche mag tuoche mag kogno kod gimonego beni timo mapiyo piyo ponono ni neno gimore koki kaeto kod gimonego beni timo seche mosemi thieth mar kogno. Erokamano. Ne jo winjo wa kogno kik wakawe tugo. Ka in ng'ama nyako madwaro ni mondo iket urembo moke koki dhi kama jolony mag keto kogno nitie. To en mana ni koro mondo mi ng'e ni jolony malong'o mag keto kogno gin mage nikech mane field moro ma ok en regulated. Cosmetic field ok en regulated. Iyudo ka gin jok matimo gigi kaka gihero, ng'ama control gi be onge, kata issues gi mag license gi nego yudo ka onge jok mang'iyo. Koro mane kama koro wabedo gi tabu to wang'eyo ni wantiere kod skunde kata colleges mapuonjo keto kogno go e yo malong'o, kata mana luokogi kata timo pedicure gi manicure. Nitiere skunde matimo mago professionally kendo gito gen registered. But koro yudo ka kuonde ma kore timo gi oko ka tiyudo ka ji timo gi ng'ato yawo kibanda moro matin to koro nekech nodhi obet kamoro to neno kaka itimo gi koro en bochaka chaka kendo timo na jomoko. Koro wabeduru motang' gi kuonde ma wadhi miloso nwa ikoke wago eko nekech wanyalo kelo tabu ne wan wawegi. Yath komi to muony yath kaka dwarore daktari wacho kacha ni yedhe gi dwaro kinda nyalo dhi nyaka dweche 6 muonya kaka daktari onyisi. Ponono ni dwani mondo mi ilos koki mana kaka owacho idhi ir jogo molony to ka ber to kingato ruke koki ahinya makoro irudhe makoro odije ahinya oyo interfere kod system mar kogno. Ne daktari wa Dr. Lucas. Ponono ni ngato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye ntiere kod penjo, dwani mondo mi otim consultation, dwani mondo mi ing'adne rieko kotende kod weche ma owacho gi mag pien del, kogno, yie wich kachiel kod dusruok. Erokamano. Kopo ni dwa nena kata idwaro tudori koda, inyalo yuda e namba na mar simu 0741 21 81 71. Namba no inyalo goe kata inyalo tiyo kod WhatsApp mare to ibro yudo duoko. Atiyo Mabei Referral Hospital to seche kama an thuolo inyalo yudo hospital mar Oasis Doctors Plaza man Kisii. Koro mage kuonde minyalo yuda. Kata ka in mabor koda to anyalo manyo daktari mang'e nolony man machiegni kama intiere nikech bet watin pod watin wang'ere. Ka in Mombasa nitiere kuonde manyalo orie, ka in Nairobi wang'ere. Gurubu wabe ditiere makata kopo ni kama intiere nanyalo penjo ni hospital man machiegni kama inyalo dhiye to mondo yud konyruok. Erokamano nya Dr. Lucas waduoko erokamano mathoth. Erokamano nya jahera mar chenro ni ageno ni puonjori achiel ariyo adek. Ne jogo picha mawa erokamano inya kama, erokamano inya Bensu, erokamano inya Mulindi. Ne director na Philip Ochieng Wood Migori kachiel kod producer na Papecho Koth erokamano mathoth. Pie marwa Eugene erokamano mang'eny. Ne jagono mochung' ne weche mag duol iluongo kacha ni Washira. Erokamano Wendi Akinyi nya Ugenya kuom weche mag ler mar studio kachiel kod dusruok waduoko ni erokamano mathoth. Maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni tem matek mondo mi lu gigo ma daktari wacho mondo mwabed kod kogno makare. Kineno gimoro kiki kawe yoro yiem. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masane.